Arwaki machiegni 411 Otit Mach luonga ni Logo Blizu Cheng and a boy and some woman away. Kawuono is ladies night. Tikete mane 411 kai e kidok kot. Nyaka ni luongo mana ladies. Not mana ladies. Okay, kare tieko. Tieki. Ise kwanya. Kwanya. Bas chenro en mar 411 Otit Mach mana kaka osipa mago Blizu sekete. Yes. En chino machin tich adek. And ladies night. Ladies night. Sero mosecheka. Yo yeri kuna ga ke wuotho e jok moko be wache mbui ka ni to nango wan ko biro pile ka pile. Yes. Nyaka wamanya video moro mar nyadende. Kata ni na rules. Wuon buwa wakelo ni rules. Hey, okunya kosa. Mami yangisi ni weekend. Yes. Weekend in ki ywe to mano mari. Iluoko. Iluoko ichi weekend. Yes. Hey, nyaki manyi pesa kwa doki ni weekend. Okay, mar tima ng'o. Weekend oken mar bede do. Okay, mar bede do. Kore kawuono kadhi tich adwa nindo. Bwana tich tie weekend kumoninge dhi. Kore momiyo yes. Chenro makamae biro ni achiel kachiel kokalo Color TV. Yes. Please wacho ni pitch ni motiyo go kaigi. Yes. Wacho ni the videos that you use here gimana for entertainment and purpose. Yes. You don't own the copyright. Yes. You don't own the copyright of them of these videos. Bas achiel kachiel go please moko na wayiko weekend mano timre weekend mochopo nyako dichino makawuono mangi ni gazeti mende kod dichien. Yes. Titime nade godhiambo kama isome. Koro ngini ka gidhi e YouTube Color TV live. Yes. Ka gidhi e Facebook. Yes. Color TV live. Yudo wa bas gidhi e Facebook kacha tudo kaka Color TV live. Then Facebook gonti live. Kati TV be ko de to yudo wa. Bas imiwa ote mari kata paro moro machuok be yuro kacha wadhi somo iko chopo seche hata aja somo ga ijaga somo pok no ga lelo no ka somo ngane wacho ni maiki okisomo yera magi jo mesomo Kofi Olomide finally igini all along ang'amo sebedo kana no mana Kofi Olomide gi Cindy ka gichalo mana jok mawer ga okang'e ni jo gin ga couples good bliss awijo ni okay ana gis Cindy man nini sanu wan gi Linda to kinyal wacho ni Linda nyaki be specify iwacho ni binomial nomenclature yes kuri ngeni yes Cindy okay akia Cindy nyinge moro mar ariyo cha ngeni lo Cindy wacho ni Sandy Luka ba mano nisomo kaje ngeni japuonja mar Kizungu okina somo kanye yes japuonja mar English yes mano mako kodi motegno ngeni class ndalo mari pronounce puonjo jaki nyalo pronounce Sandai kusota namba Sandy bwana magi ng'eyo maji to ng'eyo 70% en Cindy adhi kod achiel kachiel gi Cindy Sandai no mani nyiso joka iwinjo bas koro finally yes after 20 years of dating and working together bedo kumoro achiel kaka couples mano Cindy 20 ang'o yes bana kare ginen patience kwani yemene machane nga Jacob gine ya 14 years ibedo ng'ama ni gang'o dulu wacho ni bedo gi horruok ibedo ga ni mtulivu mvumilivu ula mbivu chaenda ngode wasema mbivu mochiek chamo gi mochiek kosa chiek motedre maber chalo ng'ama da tedo ringo tira chako chiele seche go nyaki chwake monde ibet mo samo tibra ng'o koro finally after 20 years yes Kofi notima Olomide otima rus gi Cindy Olomide niki wacho Kofi Olomide okene mano biro ndalo moko Kisumu kaje ja USB maden USB kari nyalo pare ani na ero ka ketu gigi ba jo goto funyo yudo gi maber jogo kino kunya momo ko sopo sechege to ok gidwa gani gi obayo gi mano bayo gi last year ok dwa ni bayo gi kawuono Kofi kano biro perform Kisumu no biro gi flash disk ogo playback international kucho ngini waje international but ngini alora gi pesa mano me lora gi pesa mano mi Kofi to ipanari gikano kunya lora ole email to ang'io flash to akete gi to adwa tu kucho mwende nego
Don't ngise mondo appearance. Presence mare was very important. Miya wach. Achiel kachiel. Arus otimore ka. Otimre ka. Adoni wane kaka arus na chalo. Kit nyasi aka na chalo. Koko duogo achwade. Koko dogo achwade kendo mar ariyo. Ng'eni wan wanono ni waridhi moningo walonyi moningo Ana wacho ni joka 20 years tok mage mane timo arus after 20 years. Ng'eni kata an adwa ng'uro matin. Kata ka koro wawach ni mano ne nyaru. Kiwa ni wariambo hato kara ne warus coffee. Goblis after decade, 2 decades, 20 good years. Goblis money is a very good example. Mapa ni sani ber kwa kopo. Gogi no set no pace. Kick kasi. Hey. Yeah? Kick kasi. Ni to kick ni aria dek moko kai. Ni to ni didalo karango. I hope ni gene to no setero gik mawuotho gi tiende na ngwen. Maka. Dong mondo matimre ngiso niya. Maka no set. Maka no set. Maka to. Maka telo ga. Ngeni ber ka dhi. Maka mundo ga. Within 2 years ber ka gi set. Gin gi mundo ga. Ki kokaw ya. Kiki na wasa tende kiki kadho go matini. Eh. Okay, both kwa Neno sana. kitarus no. Wali luongo ni civil wedding koso Mano civil wedding. Mano arus moro ma iluongo iwacho na attorney nyaki general. bed gi registrate, nyaki bed kanyo gi iluongo ni magistrate. Magistrate, cross advocate. Advocate to koro ating weyo matin. Okay, mi kawo go oath. Eh. Kendo ni mani teri ka attorney general. mar county kumudhi nyombe. Kumudhi nyombe. Itime. Tungenia en mar immediate family members, Yes, friends, friends. close friends. Underline the word Give me close. total number of friends. Hey, underline the word close friends, gi immediate family. Yes. Okimumria momania Kofi timarus kuna tima ma. Ingenia Kofi 69 years. Yes. Yes. Cindy and 43. Koro gima mora be gi such kind of marriage. Yes. Neno marriage aina ma iluongo ni civil. Koro ichoko wuok. En udhi kacha ni Jennings nitie, wuod Ochiel be nitie, Goblis nitie. Wachako ka baba professor. An nyuandu utinyo data di. Achiel. Ni chieng' mubiro. An unyalo come together tu manyo kata ka en kek moro. Ok en gimoro Kek nyaka cham. Achono. Ano kek bo ng'ad kacha dier. Kek bo ng'ad kacha. But ochono. Ino ok dwa mi jogi gigi te. Bora ni ji oriwore. Bora ni Giko ne ng'eny ji noriwore. jogi oriwore wana. But underline the word 20 years. Underline the word 20 years. Paro nango wawach ne gi range. Watch negi range. Between Kejaneno ka jama chwade 69. 69 years. Mano oliminde. Enter 69 years. Then 69. Cindy then 43. Cindy was 43. 43 dong? Yes. Mano around 20 ang'o? Mano around 23 years makoro oliminde oingo go ng'anene. 26. 26? Yes, 26. Hey, bwana. 26 years. Mano gap between Kofi and Cindy. 26 years. Mano gap ma actually age is just but a number. Uduma. Onge ng'ama osebuodho. Onge. Bana kiki lose focus. Kichunyi jogi. Yes, nyaka ichope promised land. Bas. Go please. Yes. Juogi koramo. Ni nyaka padi. Koramo ni ng'uono ni. Wan wang'uono ni ndiyo. Lakini juogi. Ingeni wan wasemuono ni ndiyo. Yes. Lakini juogi. Yamoramo. Ni nyaka Pata chama. juogi ni. Nyaka chwadi. Kwa sababu matinde oro juogi ni. Juogi to ndowe dala kai. Ngili juogi ng'eny sana kabisa. Tinde juogi dwa bedo mang'eny kalu. Ikwala tang'uono ni kaka watna. Yes. Lakini juogi. Ibiro yudo gira moro kaketo maber tikwalo tayudi. Yes.
Achiel kachiel e kaunti no ma Nairobi. Yes. Rawera moro ma ikinie diere, ma boko dhi luongo nyinge. Goblis, rawera ni e kinde ma harakati mare mar tich. Mar menyo. Donge be nitie yor menyo. Rawera ni jok malemo ni Nyasaye neno ka kora de kwalo. Neno ka kora de kwalo. Yes. Ruoth ye para. Ipan joka bigola achiel mar 10. Asega pe, apa ne gigola. Emo mission mare be. Ngeni alam kalam milamo sami wuok dhi tich. Ka kono Nyasaye ri believe. In gi yie. Yes. Ni gini dhi timore to dhi timore. To ka gino timore mi yute maber. Achiel mar 10 tir. Koro rawera ni Yes. e kinde mantiere e yore mar menyo. To rawera ni oneno gir ng'ato ma ng'ato keto marach. To nikech ma yore mar tich. Yes. To lal gi si. Tuoni miketo maber to kokaw. Miketo marach. Okano ni. Koro e yore mar keno ni. Yes. Yore mar keno ni. Kare jopiny moko nosetimo ang'o? Onene. Koro nikech en ng'ama chikore komboto. Osedhi motimre ng'ado. Ochikre wi mabati. Koro estate kaka ute odhogore cha. Iwinjo? Ute odhogore cha. Koro ng'eno wuothe mabati mar estate gi. Koro jopiny to ni piny ka chuny gi chwer. Nyise niya, watu wasemono ni lora lora. Lora lora lakini juogi moramo. Ni nyaka Ochwadi. Nyaka padi. Sipani ng'ato ka koni ga wanto ini malo de lor. Babu kata dok alor ba. Ok anya lor. Kech kaya anya ka nyalo gwa anya. Kata rawera ni noko lor. Adania wane kuma juogi noramo ni nyaka chwade monde. Mondo gisi ni rawera kata in ok de lor go please. Ando mena zaja umerekodi. Oyu quality ma Yesu. Ndio noma sasa. Shuka upigwe. Shuka upigwe hapo. Shuka upigwe. Shuka ubondwe. Shuka upigwe. Oja hajatoka mbua nezi. Hawezi enda mahali. Hawezi. Baada bandoza hiyo. Ande bandoza hiyo. Kwa sana watapigwa obvious. Ndio maana anajaribu kujichanganya. Bulanda, wewe unaangalia bulanda. Ona mali kana. Si utaanguka wewe mjinga. Ona vile kanafanya. Unajua si anakata waya za wifi kwa bulanda. Unaona ni kitu amezoea. Wewe shuka. Bulanda. Jamani fala. Kona? Sio vya sungu, maana siko peke yake mwingine ameshika. Wewe shuka hapo. Anish, shuka hapo utaumia wewe, lakini kisha kia kanyo ni shuka. Shuka. Yenyewe podi hili ndio itapenya. Hivi umia moyo kataka nipimo tu. Wale ujaga niti koro siku za ngoa. Kiswahili watu ni siku za mwizi. Ina ngoa 40. Lakini 40 days ngine botoka bwana, tena kama 40 years. Ko maki. To gichalo sekunde. Kuri winyo dendi. Kuri wacho gania samori nyalo prolong your days of death. Yes. You prolong your days of death. How? Kuri no kaka jamano. Juogo ramuni nyaka rodha malo. Lakini tepote mama. Kuri nyalo wuotho kanyo for some hours ko prolong. Ayudi koro. Koro temo mana bai time. Sisi nyalo tone luongo. Tono luonge. Mata apa kata dulu moro mana neno togi wanga cha. Kanyo ko puni juogo oloko pache cheni bana juogo tin kurwa wenyo. Koro wena idea. Ai ma. Ingeni podo pimore. Podo idho wi mabiti. Oidho kai, chikre kai, odhi kai. Ngini jo kata ramana niya. Shuka hapo. Kanyo nemo kono ni bwana piny kata cha. Iga no kofwanya kabado moso jo piny. Ofwanya kabado.
Ampe. En onge gari. Uru nyalo chalo bed ni jamano ne nigi joge moko kanyo. Koro go gwaheri ni wuono moso jogo. Samoro gone joge ka bwana gwaheri hata dhi koro uru gini. Imeenda. Imeenda. Nini mano funzo la mwisho. Funzo la mwisho. Lakini baja bende matek. Nikech ate imagine koro sinde makoro nyachopo piny kacha. Gi jo piny makoro gombe che. Mane koro TikTok wacho ni mob justice be koro wega kawa chika ngo. Lakini wahenga be pod nowacho chien kacha niya asifunzwa na ngoa mamake ufunzwa na jok mineno kanyo koro ulimwengu gete ulimwengu en ga in ge an ko aseyudore wan ulimwengu biro rito jo America bi kanyo wewe America ja chaki luongo omothi Kwa kathulo makende yes kwa lo ni kopo la maji then kwa saka yo makende to kwa duogo wachako ikudi moko makore piny marisi diko wachako bliss weche motende gi weche mag koni nitie juogi moro pogre gi juogi maneno sani ni osetung gik moko manyona neno ka idhi neno Omosh wacho ni omajonj waywe matin wakaw thuolo matin wayweyo waduogo It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Koblis. Yes. Jeni antie tich moro ma ngato komiyi. Tiyudo ka tijni pekni kabisa. where go Iwinjo bosega uri ga tiyo kumoro, timi ng'ega ni gino ok nyalre. Like for example, yes omi ringa nguru. Idhi use pinje wa Islamu kocha. Ichalo ng'amo dhi kawo ringa nguru dhi use Saudi Arabia. Omisi ne dhi use ringa nguru kaje. Saudi Arabia. Iwinjo. Yes. En gimoro matek, yani ok nyalre. En ohala ma ok timre nade. Ok dhi. Mani mwere weji ni mote badi. Koro ing'eni ya, kinde ma magi timore, chumba bomano mar Eastleigh, mano ma Nairobi, wadhi Nairobi mabure. imbite Ok Eastleigh madala kae. Eastleigh mabure. wan kati sechwado pacha Nairobi Nyaka sani moja kwa moja. Dongi setwe seat belt. Be very ready. Kinde ma weche machal kama timore, nyaka chumba mano mar Eastleigh, Koblis, piny winyono piny ga ukinyi piny rugi mage. Ano pile ka pile koruto rugi meke Orugi meke. Jomoko orunegi koridore orune kombeke Kombeke ni. Moko to chungi magalagala. jok moko to bong'iyo Owuok kogalagala. Mana kwa dhi nyaka Eastleigh kanyo go Bliss. Yes. Wacho ni jodak ma Eastleigh koro no chung gi buok. Kinde ko mane koro go Bliss. Yes. Gichiew. To apartment moro kanyo ok wacho ni kuma gipango pile kuma gipango pile ma gitie. yes Osebedo gi ywarok make piny. Kinde landlord to ng'ato da mae
To ng'ama da maere Yes. en oja dini moro. Oya. Din moro. Iwinjo? Yes. Apani kore yuda maber. E kinde ma magi timore, koro kani jochiew okinyi. Okinyi. To giyudo ka kacho go mabati to ng'awi anguche. Ini anguro. Yani ma fence mar kacho bedo seal. Tal en mabati ma obedo seal, entrance obedo seal. Yes. Ewi entrance kuno obedo seal go. Yes. Okawi anguro to ong'adi to pange. Ma is an abomination. Ma jugi. Ma juok. Ma koro kijugi ma juok. Ok ni jugi ramoni plot no to. To don't go to plot. Like read plot. Plot when plot but what plot up there. Wuodo chiel. Yes. Ini kani chake. Yes. Iwacho ni osemi tich to tijni nene ok nyalre. Ok nyalre. Digin gima mi idwaro experience. Explore. Mararia. Nyaka kuong ibed gi lony ma tini kumi idhi andul go na. Yes. Ng'eni ok inyal loso gari kapok ni loso gari. Awinji. Koro tich to bedo mapek dala ni ba. Yes. Ka koro ng'eni nitie din moro mokwire gi weche mag anguro. Joge waka. Do Sani gini lamo. Weche ma ina Abubakar koso. Dong Salim. Abubakar Nalo ko nyinga we luonga ni wuodo chiel. Adwani kochopo chiemb pilau moja kwa moja. Dhi banjori. An gise Sani be koro iwe oki ni dhi guto ne go nini. Kata ok go nyingwon. Inya bagne. Yes. Sani swali kulruok mang'eny. Swali. Imanyo dera gi nini. Gi bilauri kosino kan dera kanzu. Koro go please. Yes. Koro ng'eni nitie din moro mar Islam mok nyiri gi weche motude mag anguro. To mana kong'eyo Isili kacha en ka jodak ma Islam mang'eny kabisa. Koro kinde ma ng'ani nyakawo anguro to keto negi e kargi mar tich. Mano ng'eni ng'ano rimbi kabisa nikech ong'eni gino ok inyal tiyogo, gino ok inyal timre ang'o, ok inyal associate go e nini. Ok odhi kodi. Iwacho ni Disene ng'ama ok luokre. Ng'ama ogwal ogone nego. Koro goni nego ka. Adwani ine e kinde mane magi timore kaka ji noneno wiye anguche. Ot misebedo kidak e pile. To dong tich koro kotire dalano ba. In di ti. Ng'eni kata in owuon dichieo gi buok. Chal ka gima dindi chieo tirad gi wiya ang'o. Ipanade. Ipanade. Ng'eni end month. Koro ka. Ng'eni ti ywaruok moko ma in kaka tenant ok idonje. Mano bende ber ka in kata gi gowi moro mar 3 months. Wati gimineno no. Ma inida. Excuse. Mano excuse maduong'. Excuse. Kwanza bere gi 3 months. Dweche ang'wen. Pok ichulo rent. No ne gichule kawuono. Yende gichule kawuono. Mabe nyiso biro gi pesa. Chiudo gima kama otimore. Go please keke nini? Keke cat time. Pesa no ka odhi tim go dongruok. Opportunity comes once. Utilize resources. Nyalo bedo pach gi koso. Maro kata pachwa. Maro pachwa. Maro pachgi. Wuodo chiel. Yes. Idak e tenant. Yes. Otechulo senge 15,000. To ochak kelo ywaruok mar lo. In gi 3 months, mano 45,000. Inyalo beti. Weche lo tek? Tin tenant. Weche lo tek? Boy. Dad. Weche lo tek. Kore ng'eni ya? Yes. Mono owetewa ma wa Islam Yes. tiyo. Nikech kaluwore gi chike magi ma Quran, gima mokwako gi
ok oyienegi bedo machiegni gi ang'o ma? Anguro. Danguro. Koro ma gineno kama tim ma chalo tim juok, ma en tim juok ne owetewa ma jo-Islam. Na kon jopuonje. No kunen school. Yes. En mana jopuonje mano mako koda somo motegno. Yes. Koro stoch anguro kisome Biblia. Yes. Kane Yesu daro gimiluongo ni jachien. No baye. Mana ni jachien adi. Anguro. Weuru gi jachien moko ma koro neno ni omera jachien manie mo madie. Kwenye chirwade mo pokore jachien masana. Ang'e Nyasaye be dongo. Okay. Nyasaye dongo. Koro in owach ni kwaru ne lamo Nyasaye. Yes. Babu go lamo Nyasaye, mbe sani pod ilamo Nyasaye. Ng'e Nyasaye be dongo. Koro sani duong'. Mach Nyasaye ne nyalo dhinya ka od ng'ato bwana gi bade to ndiko ni mene teken. Mana gi somo mu madie. Mene. Teken. Nyasaye apani pod ojonyo. Omangi. Awinji. Ndio nango dho modho pi koso. Wadhi bene. Kiki ka yweyo. Kika chalo mos. Wadhi ka yweyo mbele kama tin. Yweyo biro. Go please e Kisiland. In Kisiland. Bi fuyo koda piny segolo Nairobi duoka Kisii. Ka ndege. Tiket no sang'ad no chuth. Wafuyo. Ng'eni Kisii kono koro kwasechopo to Sokoro mane jok mwamoso. Wane dala mar Kisii. Sokoro. Ninyi wacho dho Kisii. Mosa ne ng'ato gi dho Kisii. An nyinge. Ganeno mora ma nyinge gi mang'eyo. Kaka ng'a? Dong Sokoro. Mokaya. Mwamboka. Mogaka. Omugaka. Motaroki. Motaroki chane kore mane. Motaroki ni nyingi ya Kisii. Motaroki? Mano Motaroki. Mano nyingi ya Kisii. En mota. Mota. Koso en Motorola. En Motaroki bwana. Motaroki. Ani mang'isi. To koro mano gari giluongo nang'o? Ng'ene jok maluongo gari ni motoka. Motoka. Go please bed mos. Ale. Iri gi jo Kisii. Dhog na biro ng'eyo to Wane sani. idhi ng'e dhoge no tok sani. Wane gwenge e Kisii land. Yes. Wana gi rowere moko mariembo ga pikipiki nigi. Deng'egi. Iluongo ni bikers. Jo Zenke. Senke. Senke. Deng'egi maber. Ang'e gi jo Ndudhi ang'eyo. Koro e kinde ma nitiere rowere ma riembo pikipiki e kaunti no ma Kisii. Koro achiel kuomgi nyocha ng'ielo rengo. Kwesi wacho nang'o? Ani gimoro ma simple, ng'eni sani jogewa gi be ok wach dho ng'ielo rengo. Giwacho ni ochamo pamba, oleng'o lewe. Ani ngima orumo ni. Ngima orumo ni. Ogama wuoya wik to le. Koro rawera ni e kinde ma koro oseng'ielo rengo. Ting'eni this is Africa. Watime kaka jo watime gilony ma wan. Gilony ma wan kaka wan jorotenge. Yes. Iwinjo. Koro nikech mane en jariemb apiko. Apiko, yes. Koro e kinde ma osetho kacha ber kitere kanye dala gi. Tere pacho. Tere pacho. Dio timre nade? Okaw yweyo neno gike bed sita. Tere pacho kosegole kar keno. Kar keno. Koro segole kar kano ringre. Tere bed sit. Segole kar kano ringre. Kore dhi kode. But nikech kore itime kaka gin joriemb pikipiki. Yes. Gin kaka josenke. Ng'eni ya sanduku ni gitwe pikipiki. Kendo koro ting'e pikipiki. Rawera moro ting'e, iriembe ji dhi kanye? Pacho. Kinde ma msafara ng'wech ochomo dala. To pikipiki moro de harakati ma wuodhni dhi mbele. Yes. To pikipiki moro ok de gwe pikipiki mano ting'o sanduku ni. Ma sanduku kere molwar kocha. Ne. Wan ga gi behind attack to gi head on kuli. Ma behind. From behind. Ing'eni ya, isono sanduku loga ng'amotho. Teno ka jo pikipiki moko telo, moko ni mbele ni ndire. Yes. To ntiere ng'wech moko mani dire ka. En pupni ka ni kacha cha. En onge ga ode ke. Onge ga ode. Ok nyalo yuak ni dwa yuak dakika achiel. Onge ga ode. En ga na pupu. Koro kinde ma pupu gi dhi mbele. Yes. Onge oda gi. To kani do tuome maremu. Ogwe maremu e pikipiki kacha ma maremu okere gi sanduku. Molwar kucho. Ajali. Mano koro ka. Lakini kimoko yo jikibuok please. Yes. Iwinjo. Yes. Bede mos. Yes. Bakari ne bara. Awe keto weche dhoga. Keto weche dhoga. Iwinjo. Koro winjni ya e kinde ma magi otimore te. Yes. Go please maremu kaka nolwar gi jeneza. Maremu olal. Jopiny Odi manyaka sani. ok oyude. Sama jeneza lwar ma jokadete ni wuodh duoke uru cha. Kaka jeneza nokere. Kidhi ng'i jeneza. Yes. Maremu olal, maremu onge. Uro chien. Niwacho ga ni kwa biro ga ka. To ni o. Ni o. Ok waket ne gi nana gi. Waket ne gi ne. Kaka maremu nolal. Ili mwecheche machaji na manyonyo. So hapa hivi marehemu
amebebwa na senke aende apelekwe final Airbnb. Unajua hii sana ile Airbnb ya futi 6. Lakini sasa usikii nduthi nyingine ikakuja ikabonda hii nduthi yenye imebeba marehemu. Unaona? Sanduku sikaanguka huko msee. Umse wa nduthi kushuka kwenda kuangalia marehemu hayuko. Marehemu aliziede, ni kama alifufuka jo akasema hiyo Airbnb ya futi 6 hiyo aende jo. Sasa ase wanatafuta marehemu jo. Na ni hapo tu accident imefanyika tu hapo na marehemu haonekani. Mimi nakwambia buda ni mbaya jo. Shida wa kizini nini jo? Mimi hata sielewi. Marehemu hapatikani. Cheki vile watu wanashangaa jo, kwani rada? Mimi nakwambia manze, ukiona ya mazinga ombwe utaona ya Mfirauni. Juni mwecheche. Wewe nakwambia Ipani maremo de kanya go bli. Maremo de kanya. Maremo lan suddenly. Gini ko warka on the spot. Onge gima ng'ato luoro kapo. Koro to buluoro to. Ng'ata no seto eno rengo de kanya. Uchir. Ingine na wacho podi jodo ngi bo ng'ato luoro kapo. Yes. To ngiri ya luondo rini to. Lakini makoro ri kawe ma serious teri. Ai. Acha ni go break monde bas. Mamisha hiyo. Ndio chamo pamba di. Okapar. Hapa ni kata ikucho. Nogo mano lido do nyango tayo. Nisili jama transformer line no. Kata ya piko mutu meno no go di. Transformer line ni wapogi. Ya mume anawacho kania. Wek to sola alien. Ni neno kono WhatsApp group ni do solo. Ida iko ng'ato. Ni poki solo to poki rado inga mi solo ne. Ni rado solo nyaka gamo kulwa kata ne okowe. Ni poki solo. To kiwuotho ipoke rado kode. Dong rengo. Liga ne renga go. Ma ipanade gibeni ndo gikwe adier. Hapa ni ja alora no. Sani onge kwe. Nikech kama remo nyalo la ligwenyi. Indo guti ndo sachele nyawuotho. Maremo lala. Bato bada jokiaka jok makono se go plan kaka idwa dhia. Ngini igo gani tok diko nie. Ngini tire baadhi wa jokiaka. Kiaka. Kiaka. Baadhi moko mambade ywak ne. Sangwenya bade ywak ga. Oro maka ngini gin sangwenya mag jo siasa. Kon tiga sangwenya mag jok mokseninde ba. Gibiro yakalo. Wana in ninde abiro pimo ni karomo kode. Idenda. Ne jo mayaka. Chief boss elado. Yes. Ne joga manyocho tho. Iwinjo? Yes. Jok manyocho tho. Manyocho jogweng moko omondo dhi kango. Omondo odhi kaw mondege. Yes. Yes. Iwinjo ote ni? Awinjo. Ma ote mongisa mondo chiw. Oso wat niya. Gidwoke longe wuon jog manocho tho. Wuon go biro. Bebe kanyo gi bag ni. Gi bag ni. Wuon go biro. Tipa nen gima ber. Nani? Agama makbe. Mano anu wadhi asasa bwana. Nani? Nyaka lewni mowepe podi donjo. Tedongi. Kora shida bedo gania. Kidhi tero. To kama noto ne rom koda kama titi ngeni rom gi Justus Adoyo. Yes. Yes. Iwinjo. Idin bonge. Bonge la mtu. To ani marehemu, ani mkufi. Lepok donji kuomi. Ndo hapa leo ngamodong cha kumudhi interview. Vetting ngini. Bani ngata chele madhi ga kende. Mana vetting kanyo kuminyi ligo. Go please. Wako yue makende. Wodu wetino no mogi par fun moments. Donge. Koro magwera to. Koro kae kumindike to wasomo nigo. Yes. Mako kwa somo nigo ka. To kinena. Yes. Pani kana ngitera kaje. Sayun. Waduogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, ma bende mori kaka nyathi.
Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar Bang Sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Bas, ngini ka kuma koro wago to wadhi kaka wadhi no. Gwera to de. Were to dhi to bende wameno mana paro ni kaka jalong ni kawuono is ladies night. Yes, itemo Itemo. kado kitero flower tioro message machuok. Ngini mabe maber. Kane macho bai. Nen Valentine. Hey. Ha? Nen Valentine. Ema jirwa gik mar kwere ka. To donge. Bas. Nen Valentine. Lakini nitiere gik moko yudo chiel. Yes. Masa moro be baga. Koro kikinana ni aweyo kanisa na. Bagruok to nitiere. Bag ni Gik nitiere. moko baga. Bag ni nyaka bedi. Atemo bedo pastor. Yes. Ni mama to kona maber ndi. Isamo wes. Nyasaye owuon. Wes wacha dango. Bwana donge makono wafuasi ni Nyasaye mineno in kanyo no Nyasaye chwi kido machal kode. Bas. To In makora God's image. Kaluongo jokwaya ni mondo koro dend wer matin. Jokwa koko donjo. Gipinga. Gipingo wes. Gipingo wes. Jokwa wacha dango. Onge machalo kodi Apenji. a Jehova. Mano kanisa ni miyao. Mano kanisa ni miyao. Masa siro wach no. Ni wacha uchiwa ikitagoa. Kido machal gi Nyasaye. Omiyo wabeduru machal gi Nyasaye. Jokwa ka chumalo. Onge machal. Woduma. Lakini bedo pasta be matek. Ngeni wacho kamano to nitie yawuoto punyo ma. Nabiji. Isero no suja milimani. Ha? Kaisa suja kamoda kururwaka kucho. Some cases are very guilty. Moko gina suspect on track. Go please. Samo jokwaya gina dier. Jokwaya. Nyasaye chal kende. Itesera moko king'iyo tipenjri ni idwa sira gi muma. Ida sira gi muma. To kiduogi paradie ing'iyo jamano maber. Idwa ipenjo ni oganda sani le matin. Kadhe kanisa. Le matin. Nyasaye wacho chiure kane mednu. Bas. Wacha chiel. Wacha chiel moriere. Chiuru kano mednu. To kar ni onge machalo kodi cha. Adwa chwanyo jomo. Itemo jani ano kachal gi Nyasaye. Ano kachal gi Osana. Dead on arrival. Dead on arrival. Gini kwache dead on arrival. Bose koni ni before saa 12.
to en dead on arrival. Ani wuon tich to dware. Pesa paga reyo. To gima wuon tich dwar ni nyaka kuo kad. Owera. Adonia. Waneno matek. Ya kwana dead on arrival Monday. Okonga neno ni matek. Do matter fun moments ba. Ineno gimi neno no. Ibi nene kaka wanene. Yini sane magi kawo pigi keto kando kech ma nyalo wiyo. Kaka wanene. Come go ahead. Ooh. I think we need to pick it up. It's dead. No, right now. Let me pick it up. Dead on arrival. Hey. Ikuongi nege chuth. Kata ken lupo. Kata ken lupo. Yes. Lupo manyasani. Gini ber ka chopo kapod ngima ba. Koka wang'e ni gini ni iya lupo. Gini kochopo dho wath kosetho. Ikwayo rech motho e pi. Ing'eni tie rech ma pi wiyo ga dho nam kae. Osekoni winyo manie lwedo. Yes. Oingo ma podi ndalo mabor. A bird in hand. Bwana misemako kama. Is what? En make sure ni en make chuth. Onyalo chikre ni. Gimoro amora ka Yesu miyi. Ma kikigwene jachien. Koro jadedo to niya. Ani bang' to gino osemako, lo usemake chuth. Ing'eni ya? Mani gini so neno sapa gi wang'i. Macho. Kono migo ot kacha cha diso ni budget ni surpass. Diso pass bill moro ot kacha dia. Kaono onge giminyewa. Ot. Gimone nyaso chwe ne modhi timo ang'o? Ema wadhi chamo. Omere gino ok posi. Mate gima Nyasaye omiyi. Ema jala moch ni kosemiyigo ok iwene jachien. Koro do fwenyo ni kar rech be kar ipado mana wiye mondo koko sim. To macha be teko. Tiko e gi ugo ba. Lakini ni chagoya out of experience maber. Iko out of ama. Diso deli. Onego jo ninyo mane. Jo Kenya Marine. Macha ngini tocha ne rech. To. Macha be sampling of marine ang'o? Ng'eno oduoke paro moro ndalo moko koro Christmas odonjo konwa ni chiagwen. Ing'e chiagwen? Cha? Dong ilawo gwen. Ilawo gwen? Ilo ni chagwen? Chiagweno cha. Ya jasoba ubro dok. Wadi dare unyaza ka. 2032 aneka. He said the lost county you kaka jasoba. Ulung ni suba county. Doni se winjo ko wach niya. Gini isa ko wero pok da winjo. Pok winjo. Ote dar dala kae machiegni. Wacho ni cha? Chiagweno. Chiagweno. Mono lawo gwen. Ise lawo 30 good minutes. 30 minutes. Gweno maine mimiyo mano doma. Sama koro dwa tiyo kuome to ring. Gweno go kodi iluongo ni marathon. Ing'e aboti. Aboti namo. Ide lala. Ing'e fito. Fito tang'eyo. Koro fito moro mong'ade onyalo romo half a meter. Yes. Bas koro mane mimako maber tiduong'o go wiye. Ibaye wiye, ng'e ibaye maonge formula. Bora tiyudo medulla oblongata. Bas bora ni otho. Then ing'eni katigo medulla ne. Ing'eni medulla ok icham. Medulla. Koro ng'ani chamo medulla. Odilo ka medulla nigi injuries. Dong ini dich gi bam ne gi baye. Koro inondu uginene medulla ne no. Kanye ne suago. En medulla. Mora no chope pesa. Bwana. You say ikia paro talo mwana in school. Yes. Mani winjo ka jopuonje moko ne nyiso kata niya. Umeanza kumea pembe. Isecha umeanza kumea pembe. Tunge gi osecha kuti. Tipa nade Kenya kadida ka okimea pembe. Bwana nyaki bede gi pembe. Na kaka bakse funa bocho. Chuopo. Nyaki mea pembe. Dongo. You've grown up. Wami fan moment moro. Wami fan moment moro. Hey, awapio gi moro. Achiel. Dog achiel. Even without one one gimbwex second. Fan moment mbwex. Gin double. Double. Even without horns. Ebo akelo ni patne. Even without horns. Bwana jopoko pod nyalo guyo. Ginyalo chuopo guyo. Ginyalo chuopo. Kata onge? Ma ngene timore bang' ka japur moro. Yes. There misopidho. Makoyo ka tunge dongo mabocho. Wacho ni atine agriculture wacho ni dehorning. Yes. Koso dehorning. Mano koro en gi tunge iduoko tunge. Iduoko tunge piny. Kuma betie iduoko ma. Iduoko piny. Koro en ngeno golo ne tunge cha te. Yes. Baba dhi bose lokre kodi kul. Ogui. Koro emomiyo wacho ga niya.
Janyuol moro amora mineno kodhi uso dhiang', ok odhi uso ne school fee kende, ok odhi uso ni odhi ochul cash bill ka police station. Sida niya, dhoge mene ne osa mondo chuli go fees ni, os dhiang' mondo chule go dhiang' fees. Okol bat mirembi dhiang' to donjo kuom dhano. Nyithindo gi dongo gi mirema, gine magi ba kite town ka jogi wacho ang'o ko tang dege. Agora pegou. Ai, anda aí, pô. Anda aí. Ai. Calma. Sai daí, porra. Agora pegou. Agora pegou. Ai, anda aí, pô. Anda aí. Ai. Calma. Sai daí, porra. Mondo to Nyasaye ominde kendo imako gi lwet adi. Koro mondo lokre kodi. Ng'eni mano be winjo ka koro janyuol wa nyathi jada sechulo nyocha uso dhiang' ma chulo. Achulo ne fees, school fees. Koro wi dhiang'. Dige jachien. Inye iweto niya. Anyuola koramo. Ineno wich madheno nigo no. Ema nyathino nigo. Convert ne nyathi. Ema nyathino nyathi e school. Koro ng'eni gine ma nyithindo ma wigi tek e school kata cha. Gine miwinjo ni gine ma gitimo ang'owa. Giyo ka nasa ang'owa. Wango school. Japuonjo gine ma nyalo go jopuonje school. But in simple. Iwe uso dhiang' magolo chak ni mara magolo chak to kanyalo uso. Ma productive. Dhiang' makati ng'eni ma productive no. Emoningi uso. Dhi chulo nyathi school. Igolo gima wiye tek. Chieng' mondo bed productive. Dhiang' man gi juogi. Werigo. We uso. Cheki uso ni dhi chulo nego nyathi fees. Uso dhi ochame liel. Mano nego chame liel. Majo nego chame liel. Go please. Asere go aparo gania. Ipane den tiga public charging. Taka sani katululu sim. Yes. Ma ok en katululu. Ma original. Ma iPhone. Yes. Ikina na kama. Koso kila nene en iPhone. En iPhone. En iPhone. Gima kipenje mang'eny. Koro wape ni debe ni public charging. Kaka koro county maro ma Kisumu kae. Yes. Wan gi public charging. Kar charge simu. Makineno ka simu dhi thone. Tidhi checho. Ichupo. Idhi checho. Yes. Okay. Rungi chuo to chajore. Adani watemo ne imagine do chalo nade. Ng'eni ndalo moko. Ndalo moko no atemo gi ginene. Ng'eni mai kaka de gini be ni chalo. Mai kaka do chalo. Ma kaka do chalo. Weto ng'eni ma weto kiwe. Si wakiwe. Ichung kanyo kata ni boost trip kata 5 minutes moko. Ada charge kamake, iwinjo. Ginga. Ilaro kar checho. Ngeni mano gavana golo offer. Makondele. Makondele. Ma roundabout. Kacha nyalo bedo maber kech kacha. Aneno ka. Kacha santa diere kacha. Gi traffic lights boss ikiti. Koro diere kanyo. Yes. Imagine de koro gavana marwa. Mano professor. Yes. Gipate mariek wacho ni koro nikech koro CS Marinaji be adala kae. Osechwado nwa sitima. Osechwado nwa sitima. Mach kila mahali. Mach koro ringo kera dala ka dala. Iwinjo. Koro wadwa ni koro kar charge simu kik bed ang'owa. Yudhe kik simbe gi. Yudhe kik simbe gi off. Yudhe nyaka bed online. Yes. Magi miyo information kaka tema ma. Kaka piny ringo. Kaka piny ringo. Go please de chalo nade. Adongi neno. Tungini kamano be ber. Makara kidwaro man power. Koso men power. Men power. To kidhi manyo ni thaguri ni dhi manyo. Ngeni bwana. Idhi aga ka janya dwaro ji moko 10 kama kawuono. Bane kinde machon kana dongo be nose yanyi ganiti. In gi wich modinore karombo. Be nose ajani moko ni nyenyo guji chon. Iwinjo. Dongeni watu wan jo skuba kocha. Koro wan jok moko mar na nede. Iwinjo ka mine moko ne ba yanyi moko ber. Mine. Iwinjo ni wich modinore karombo. Rombo wiyo dinore gadier. Ati imagine ka rombo wiyo dinore. But behaviors mag rombo. Yes. Kibedo associated gi rombo. Ati imagine ng'ama yi. Ngini tira ayenji moko ma kokoni. Kokoni. Tang'iyo gi lemo bedo associated kodi no. Yes. To tiku bacha mango aketie. Wadani wanae gima rombo chalo. Kaka rombo nyalo bedo ni chalo.
Ko lungi ni rombo. Ngeni manu iluongo rie meeting, bise luongo rie meeting kendi. Personal meeting. Ngeni kiluongo rie meeting to kiket kata sakani wacho ni saa boro ginus. Ten saboro ginus. Ti console. Wacho ni nyalo mi. Adi mo luongo ni rombo. Koro secretary mandiko ni meeting tani. Wacho na chal gi rombo. Ine secretary to ine Tine mingado kendi ngichiwa agenda kendi. Somna uta chel kachel sanga doa. Ngini ka wonen ladies night to kodwa waket ne joma mine time ahinya. Yes. Koro wan kanyo gi Prince Joma. Yes. Ma en dagi jakating. Yes. Awinyo kuma bere kan kawaka kai. Yes. Nyam lori amor kodwe ane chunyu boma. Show iko fire. Fire. Koro ngene show. Fire si fire. Fire si fire. Okawe ni mos manu wabe wa 2027. Bas, woda ngola acha bot. Woda ngola Thomas Chinku, wodu suba. Bana kwani gino se chako wango ye. Laudang. Dong anokingisa. Nyakor majengo mano kaisha mo sigo bliss kachel gi wodo chien mbaka mit mawe abed pinya ket mbero awinju ano mora pele kapile. Aha, jana Emstone unajua kucheka bwana. Mano wood naya. Mano wood naya. Yeko manaya nitie. Na cho kwa migi josia. Uyoma naya. Bas, go please. Mana kaka pile every Wednesday. Yes. Wangiso janeno mar Kada TV ni waga munichino ni every Wednesday chakresa par kod ariyo. Kodo nyirere moka paga beach to romo sa achiel to watieke gi kanyo. Ipanade. Don koro ngeni mane tai luonga ni wodo achiel. Kago ni goodbye ta konna ni luonga ni go bliss ana boy handsome moment away Kisumu kan mapoda lead. Bas, to wangiso ni next week same day same time.